Ramogi ng'arwa kie chenro mar Migago geno odiechiengi dhi e yorno makare mana kodong' ndalo matin kende to sikuku kata Christmas chopo. Ndalo machon ne wafulo kata bende ne waywa nama yudi siling 5 idhi nyiewo go saa mar asai nyiewo go angolo moro chandogo ji e chiro. Ageno ni dhi ni e yo makare kata odoko ni piny oridore machiegni. Ramogi to mokwongo magi weche mamiyo pek odiechiengni ma kawuono. Jotelo mopogore ma kaluo chopo e nyasi mar sidho yanga jaduong' Odungi Randa kaka ker joluo. We have in custody 4 suspects, including the following: Mr. Najib Mohamed Balala. Jatend migawo machon mar weche limbe Najib Balala kod jotelo mamoko e migawo no ondhi kod duol manono mibadhi EACC. Nagombo mondo adhi kodgi kawuono lakini anwang'o kopong' nyaka tarik 28. Kenya Railways omedo geche reru madhi Kisumu kod Nanyuki kaluwore kod kwan mamalo mag jowuoth. Machiegni Ramogi nyalo tudri kodwa e namba mar 236 kata Twitter marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend migawo machon mar limbe Najib Balala nochwali apis duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC okinyi makawuono bang' kanyo make kanyakla gi apisas mamoko adek e migawo no otieno manyoro kendo dinegi e tesendo bila makilimani kaluwore gi weche mag mibadhi mane mienogi. Wachore ni omenda maromo bilion 8.5 ne ogwenyo lwedo e migawo no, omenda mane owinjo gergo kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College mantiere Vipingo e kaunti ma Kilifi. Apisas go oting'o jatend migawo machon mar limbe Najib Balala mane en jagoro mongirore migawo no Lea Guyo, jata chenro mag tudruok mar mbui Flora Ngina kod ja ohala moro e kambi midusa mong'ere kaka Joseph Odero. Achich mamoko 12 pod imanyo kotenore gi mibadhi makamano ka apisas 4 mano makgo to otere do Malinde ma yalo buche mibadhi kama idhi donjnegi gi ketho 10 mag mibadhi. The offenses relating to procurement fraud and irregular payment of 8.5 billion Kenya shillings in relation to the construction of the proposed Utalii College, that is the coast branch in Kilifi. We have in custody 4 suspects, including the following: Mr. Najib Mohamed Balala, former Cabinet Secretary, Ministry of Tourism; Ms. Lea Adam Guyo, former Principal Secretary, Ministry of Tourism; Mr. Joseph Odero, Managing Partner in one of the consultant firms that were paid the amount in question, and that is the West Consort Engineers. The Commission is now looking for 12 suspects that are yet to be arrested. We advise them to immediately report to EACC Integrity Center Police Station or the nearest EACC regional office for processing. Jatend piny William Ruto koro kwayo jo Kenya mondo obed jombetre mag piny Kenya kendo oneni orito lek mane ochake gi jodongo machon. Ruto e pare ma Eldoret yango ni jo Kenya owinjore onywakre lwedo e chopo kare lek mag weche dongruok e kinde ma sirkal chano medo yango kenge mag rakore gi achiedh nade ma opogore ka maji kaloe. Olero ni piny Kenya yango gi tend pinje ma oko ma oloyo kaka jo Kenya owuon yango Kenya medo kwayo jogo man gi nyalo mondo wuog oko mar konyo jogo ma ochando. Wacho magi ka ne obago ne nyithindo nyasi motelo mar Christmas. It's time for us to shine. We are a rainbow. All our children in the Republic of Kenya have a mother and they have a father. Even the children that are in our streets, even the children in our children's home, they are our children.
we gave birth to them. Children are a blessing. There are many countries today, they are asking me for people to assist them to work because they have no children. Just imagine, there are families who want children they don't have. There are countries who want children they don't have. We are truly blessed to have children, and we must count our blessings. Among them, the children of Kenya. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi wote. Asante, especially wale ambao wanasimamia hawa watoto. Najua kwamba ni kazi ambayo Mungu amewapatia katika mioyo yenu, na wacha niseme asante. May the good Lord bless you and increase you. It's really a big sacrifice that you make taking care of these children. Kambi Reru mar Kenya Railways oyango negimedo geche okolo maringo e route ma Nairobi na Nyuki koda mano ma Nairobi nyaka Kisumu. Ganda ikore ne nyasi mar sikuku kakoro chenro mag wuoth bende koro iko e yo makare. Kalore gi jatatije mar Kambi Reru mar Kenya Railways Philip Mainga ne olero ni giseketo kenge mag neno ni oganda oyudo thuolo manyangafu mar wuotho. Jopiny chano wuodhe mag dhi dala e kinde ma pek ngima e uchumi masani okwako bombe kod thoth udi duto. Kambi Reru bende yango ni nengo wuoth ni piny ka ipimo gi kit wuodhe mamoko. And we are happy today that from yesterday throughout this week we have moved over 80,000 passengers, going to train almost 20,000 by the end of tomorrow. So mine was to come and commend our passengers and request we also enjoy and travel safely in our roads and also in our trains. But as our work is to make sure that customers who board our trains are safe, and we are encouraging more Kenyans to join and move by our trains all over the country. Higa mokalo anu anka pogruok nitie kaka chenro magin go sani aneno ko pogore gi higa mokalo. Nikop higa mokalo ne wawuok ka gokinyi to wadonjo kacha godhiambo. Odhiambo ng'eni gimoro saa 2 saa 1:30. Koro kinyal nwango gari materi e pacho. Koro ne chuno ni wanyalo yweyo Kisumu nyaka kendo gokinyi eka kora chaka adhi dala. Lakini koro kaka neno chenro magin go koro higani aneno ga koro ok godhiambo tidonjo Kisumu gokinyi. Inyamadho chachi moro, inyalo bayo Kisumu matin, tikaw gari kedi chak idonji kaluo. Ne jogo madwadhi Kisumu Cleophas Oluocha losonu lipot no kango chopo saa 1 gi saa 3 ano yuda mathoth. Ka wadhi nyime oyudo ni jogo matiyo e tesend geche ma Mwembe tayari Mombasa ywak kaluwore gi kwan jowuoth magikoni wang' ni odok chien kipimo kod Desemba ma higni mokalo. Gikoni nyaka sani kwan gache mating'o jowuoth pod ng'eny maloyo jowuoth kipimo kod higni mokalo ma gie sechegi yudo ka geche mating'o jowuoth bedoga yudogi tek. Ng'aruok mar uchumi gikoni en achiel kuom gigo momiyo wang' ni oganda mathoth ok dwar dhi wuoth e nyasi ni mar Christmas kod rwako higa manyien. Kwa hii sikukuu ya hii Disemba mimi naona kwangu surprise sana. Sijawahi kuona sikukuu nyingine mbovu kama hii. Sasa mimi nashangaa naona hata hakuna rashi yoyote, biashara imeenda chini. Ukijaribu pia kuuzia watu unasikia wanakuambia uchumi wa Ruto. Mimi mwenyewe hata nashangaa nini inaendelea sasa kwa hii Kenya kwa sasa. Mafuta ilivyoongezeka ndio uchumi nao uko juu sana. Sasa tukiangalia sasa hii ubebe mtu na 1,000 hadi Nairobi ama Makindu. Hiyo gari inakunywa mafuta kiasi gani? Tuseme gari kama hii inakunywa kama 15,000, 18. Alafu nabeba na 1,100, gari yenyewe inabeba watu 16. Nitapata faida gani? Mimi mwenyewe nitalipwa nini? Sasa inakuwa ni vingumu sana. Alafu sasa ile nauli inabidi tuiongeze. Hali imekuwa ngumu kwa sababu ukiangalia hata hizi magari unaona hapa tunatafuta abiria kwa sahihi. Na mwaka za nyuma tarehe kama hii abiria ndio wanatafuta gari.
Sasa kuna mabadiliko makubwa, ni kama watu, maisha imebana watu sana. Hakuna mwenye anaenda kula sikukuu nyumbani. Mwaka za nyuma hata parcels zilikuwa mingi, watu wamefunga mabox, wanatuma nyumbani tarehe kama hizi. Lakini kufikia leo hizi hata tuoni. Wadhi nyime ni piny owacho dwaro mondo keta tudruok e kindgi kod kembe mag ji giwegi mar keto dongruok ma opogore pacho ka koloso nyasi chiwo mich mar Moja Express Awards. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen owacho ni chenro ma kamano ema oywayo joket mwandu pacho ka. Owacho ni yudo joket mwandu e chenro mag dongruok kaka mar Expressway bende nomiyo jo-Kenya maromo 6,000 tije, komedo ni apayano nadwoko chien kinde ma joriembo kawo e kind Mlolongo gi Westlands kwa moloyo seche 2 nyaka dakika 20 ka omedo ni gidwa loso expressway machielo e apeyini moting'o Mau Summit Rironi machakore higa manyien Isibania Kisumu, Athi River na Manga Kiambu e kinde mamoko. We have now more than 200,000 ETC subscribers who have been enjoying the benefits, comfort, and convenience. We are also offering more job opportunities by hiring more than 540 staff and enhance their technology transfer via vocational training program. It is true that from the study that was done, there was a demand for an expressway in Nairobi, and that means, therefore, that this investment was viable, that it was possible for one to invest in this expressway, which has reduced traffic time from Lolongo to the exit in Westlands from 2 hours, 2 hours and 20 minutes to merely 20 minutes. The road from Rironi to Mau Summit and possibly to Eldoret is going to be a reality in the year 2024, because these companies who have expressed interest to invest in this road, we are now going to move forward to do evaluation. And this could not have been possible if the expressway was not built. We are exploring the possibility of doing the same on the road which is coming from Isibania to Kisumu and the road from Mau Summit all the way to Kisumu. Kenya is going to change because a firm foundation was established with the construction of the expressway. Apisas mag kwach kiche kaunti ma Kakamega ogeng'one rawera moro ma jahigni 18 e tesend obila ma Hwisero kitude gi keth mar wach nek. Rawera no itudo gi bedo gi lwedo nek mar miyo moro ma jahigni 52 Mary Atanda yangore ni ne ochwadi gi ojalo e kinde mag otieno e dalane gwenge mag Eshahondo e kar chung od bura ma Hwisero. Spidi ma Hwisero Johnston Kabusia oyangoni ka okalo etiyo e twech achiel gi apisas mag kwach kiche ne gin dhiyo achijno tok make gi ong'we yamo mar miyono e gwenge mag Nafa Holo. Simu ilipatikana na bakoro, mwenye anapatikana na simu anasema Daniel Atanda ndiye anamuhusia hiyo simu. Nikamuuliza ni huyo mwenye alihusiwa simu, naye alishikwa. Kwa maana mtu mwenye ananunua ndiye anakuanga mbaya hata kuliko mwenye anauza. Huyo mtu alishikwa. Akasema vile aliulizwa, akasema mimi nilikuwa kwa senja ndani ya kitanda. Vile saa 7 ilifika nilikuwa nafungua mlango niende nje. Vile nilifungua mlango senja akasema hey, ni akaruti nikamkata. Nikamwambia sema ulifungulia watu ndio aliingia ndio akafamia shangazi yako. Msichana anakatwa hivi, huyo msichana anakatwa mwili yote. Mkono imefunjwa. Tani peke yake anaweza kufanya kazi kama hiyo kweli. Na kabla achukue hiyo simu akakiri ya kwamba aliua huyo mama. Ndiposa kama natafuta usaidizi kutoka kwa watu wa fire brigade ambao wamefika leo na kwenda pale kwa hilo boma
kwa hiyo choo kutafuta hiyo nguo. Kijana tuko na yeye yuko kotini, tukaomba siku tukakae na yeye, kesho atarudishwa pale. Nyakora mgojangara ka yuma dundo kapokodhia yue wasome ute umagsikuku. Kacha ng'at wacho ni Ramogi TV choponwa yorno maler ka wantiere Rangwe Homa Bay County. Mano Emmanuel Wuod Homa Bay opondo ma Jafeth ka wuok wi yo maragengni. Waneni maler kendo wamor gi Ramogi TV. An kod minwa Clarice babana Henry kod nyithindwa duto. Erokamano Wuodo yo maragengni. Salute Ramogi TV is very clear. Mano wachukocha ni Merry Christmas. Banyala wacho ni Merry Christmas to you too. Neno lendo yo makare ka wuok Nakuru. Ana Samuel Chenje mar Uradi. Ramogi TV lera dua ma Apollo wadgi Marel ka wuok Asembo Ngago aworo chama mar ODM mano pa ni kotudre gi weche go mag siasa. Ramogi TV is very clear. Timo mos ne anyola joka wanjira mantiere kadem ma oido masira kowacho nyinge bende neno kacha Ana Sagal wuok mbita moso duto bende mosna jo Ramogi duto Merry Christmas. Nyakora mgajwang kamura ma intiere pod wakelo ni weche gi chenro mar Migago kikdi mabor kata ke isechako dolo lunch ni moro kamoro mendi moro se wangni kwa ni kikdi mabor nikech pod wantiere chenro mar Migago. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Uliamini wakati uliambia watu umeshinda ido? Sikuwa nimeamini. Kwa nini hukuamini? Lakini saa ile tu niliona hiyo namba kwa TV. Ndio niliamini kabisa. Hata nilikuwa nasema kaa ni leo. Angalia uniambie ni ngapi bro? 1,100. Unapanga kufanya nini? Napanga kuinua biashara yangu. Hii hapa inaitwa the Jipange goodie bag. Hii tunatumianga kuonyesha watu nyumbani vile tuko serious. Hiyo ni yako, usiache. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Yakwara Mogejwang machiegi ni show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Teacher Beach ka Teacher Beach seche machal kama ka in jahera mar Luo Benga kata Ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo Lungani Kolo con instrumental Kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakora Mogejo wacho ni Kete Manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Rocking around the Christmas tree and Ekindegi mag nyasi mar sikuku. Wariure uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riuri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Ino kendi kendo. To koro wabibet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Bese loso yien mar Christmas cha. Warwakuru mor mar Christmas mondo pong'e chunywa. Donje nyasi mag mor ka wakelo ni wende mag Christmas.
Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas. En koko mani gokinyi. Idhi odna. Yo mana Nairobi ka mutedo gi magadi ni anakete dhoga. Okakete dhoga makatudea. They direct to the point gadich gadisai. Kinyo na gari. Awene ni nyalo we ikwarta kuma jawuoro. Say what? Kara gimani dwaro dong iseyudo. Itwani you are unpredictable. Hana ninja bontao. Boyfriend mane? Tafadhali nyamaza. In fact, I'm very youthful. Adwa na tuchita, aduog star ndacha, monda hit the studio. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni kendo nya Ramogi. County ma Bungoma yudo sir mar yedhe mag kedo gi lwenje mag kit chwech kod omenda maromo milion 2 kowuok kuom sirikand piny Finland. Apisa mar migawo mar thieth e county no mane loso kod jofwambo bang' yudo sir makamago okoni sir makamago biro konyo e kuonde chung' od bura ma Mount Elgon, Webuye kod Kandui e kinde mamoko ma yudo midhiero mag lwenje mag kit chwech madongo kuom midhiero mag chano kedogo oriwo iye ma ohiu kod rocho ratich nyithindo manyiri. Hiyo project ilianza hapa Bungoma mwaka jana 2022. Ni project ya miaka 2 na inalenga kupunguza visa vya unyanyapaa wa kijinsia. Kwa leo wametuletea vifaa, wametuletea dawa, wametuletea supplies na hata zile vifaa za kutumika katika mahabara za hospitali. Za jumla dhamana ya milioni 2,800,500. Mtu yoyote ambaye ameadhirika akuje mbele na ripoti hizi visa. Moko kuom johala ma uso gik loso apiko e apaya ma Maziwa Road boma ma Kakamega oyudo lal ma omenda modhuro bang' mach muoche kar timo ohala no kendo wang'o mwandugi duto okinyi ma piny orugodo kawuono. Kane giwuoyo gi jofwambo, johala go olero ni gino mane okelo majno pok ong'ere, kata kamano thoth mag mwandugi ne owang' nikech chopo modeko mar josim mach mowuok e log tich mar kaunti no gichwalo kwayo ne jogo ma chunygi ng'won mondo okonygi nikech thothgi ne okwayo hola mar chako handege. Onge ng'ata mane oyudo hinyruok. Tunajua kuna special program, kuna pesa ya emergency, hata kuna pesa ya microfinance ya kusaidia wafanyabiashara, ya kwamba wa consider hawa wenzetu ambao wamepatwa na hili janga at least waanze kufanya kurudi katika biashara. Juzi Sunday nimeleta stoko almost 85,000. Na hiyo stoko nilichukua, na hiyo pesa nilichukua kwa chama. Unaona? Hiyo ni stress niko nayo already. Kitu kingine chama imetupea loan. Ndalipa na nini? Moto imeanza mwendo wa saa 8 ya usiku. Tumekuwa hapa, lakini tunashukuru serikali ya County Government of Kakamega kwa sababu mazima moto leo wamekuja haraka sana, ndio wakaweza kuokoa hali.
sababu kama wangechelewa kidogo hii area ingechomeka, area kubwa sana sana. Ile jambo naweza kusema ni kwamba tunaomba serikali yetu iweze kuangalia hao wananchi, kwa sababu wale watu wamekuwa hapa wamechomekewa, vitu zao zimeisha zote, hawana mahali pa kuanzia. Na vile unajua Kenya sasa hivi vile uchumi imekaa, mtu kitambo afikirie mambo ya kwenda kujinyonga, tafadhali. Renateri nyaka county ma Homa Bay kama ile ni jagoro maongirore Migago mararita mapachoka Dr. Raymond Omolo gisani nitie limbe mar tich county ma Homa Bay. Omolo ne ochako limbe mare gi yawa PC mar jalup commissioner ma Sego West Division mayudore Kabunde bange ne otimo limbe desendo bila marodi kopan kagisani entie chenro mar twak gi jopiny e chiro maimba dona dhiwa chiel kachiel nyaka e county no wayudo nento ang'o madhi nyime gi sani. Another issue which is very, very issue. Pinyisini watudre koda jafwambo wadwa Ali Abich. Ali Abich ka intiere county ma Homa Bay. Nyisani to chenro ma kamae no chakore sadi to gesani ang'o matimore. And our Mama Moga here. Ero kamana nya James kamana winye makare ka UD studio Nairobi kamana ka wacho no endo jagoro mara ita kwe pachukande Dr. Raymond Omolo no chako limbe mare matiche county mobe kandi okinye makawuono kamano yawa yanga office mara jalup commissioner division Sego West mantiere karomo makabunde bang timo mano endo no dhia chel ka chel nyaka tesendo bila marodi mantiere kachumbura mama be tano kandi kamano dhi mar chuo wange chal mar tesendo bila no endo ka chel kod ng'iyo yorego kumanyalo medgo jiwo chal mag tich tesendo bila marodi kanyo endo kendo achiel kachiel gi sani mana kaka jalo neno wantiere karo maimbo kandi kama nyasi dhi nyime bang' koseyawo ayanga office mar assistant county commissioner mantiere gwenge mag Sego West Sego East Division gi sani endi chendo dhi nyime kendo wuodhe mokele ma rita kwe kamoting'o yawo ayanga office mar assistant county commissioner ma Sego West Division mantiere Kabunde kachiel kotimo limbe tesendo bila marodi kopany kod gik makoro wantiere niendi kama koro nyasi dhi nyimbe bang' koseyawo yango office mar assistant county commissioner division ma Sego West kandi PS Omolo ten kod regional commissioner gwenge mag Nyasa kandi Flora Morowa kachiel kod jaod bura ma Homa Bay town kandi Peter Kaloma mabende kuonde adek komo yaw ntiere kachung'ud bura mare kachiel kod jotelo mopogore opogore. James wang'eyo ni sani endi ji ochomo nyasi mar Christmas kod mano yaw higa manyien kendo wageno ni jagoro PS Omolo biro loso motegno ahinya weche mag arita kwe anyate gwenge mag Nyanza kaendi ikruok ma tend arita kwe ma pacho kaendi oseketo mana ne jopiny mawuok e gwenge mag Nyanza kaendi obedo kod arita makare kinde niende masani koro ikruok dhi nyime ne nyasi mar Christmas kod mano mar yawo higa manyien. Wang'eyo ni tendo bila ma pacho kaendi noseloso kendo ging'iso ikruok ma gin go maneno ni jo-Kenya obedo kod arita makare gi kinde niendi kendo wageno ni achiel kuom gigo eko ma jatend ma jagoro mongirore Migago ni biro lose kautenore kod wach mar yawo ofise mag tend arita kwe mano yawo kaendi biro mulo weche mag arita kwe e gwenge mag Nyanza kaendi anyagi kinde niendi ma dhano chomo nyasi mar Christmas kendo neno ni gwenge mag Nyanza kaendi obedo kod arita makare ma onge ng'ikruok moro amora manyalo bedo kinde niendi makoro ji ikore ne dhi nyasi mar Christmas kod mano mar yawo higa manyien. Bende wan ka kod county commissioner ma Homa Bay kaendi moko kuom gigo ma bende wageno kopore kod arita kwe e gwenge mag Nyanza kaendi en kaka inyalo konye weche mosebedo ka chendo nyate gwenge mag Nyanza kaendi kamoting'o wach gang'o iye momondo kaachiel kod wach ken momondo ma bende sirikal osebedo ka tiyo motegno kod migepe mamoko mamanyo kaka inyalo kony e duoko midhiero mosebedo ka kwako gwenge mag Nyanza moting'o wach mar gamo iye mowiwe ki nyithindo manyiri mosebedo ka landore ahinya e gwenge mag Nyanza kaendi. Pod wago tach ka kendo nyaka sani gima dhi nyime en twak dhi nyime ka pok wageno ni jagoro kaachiel kod jaod bura ma Homa Bay town kaendi be biro
chiwo twak mare kaluwore ni ofisi adek makuno yaw kamoting'o mano mantiere Kabunde kaachiel kod Imbo kama wantiere kaendi biro konyo e jiwo yore mag arita kwe nyate ne jodak mawuok e kar chung bura ma Homa Bay Town ka kod alwora mare ka bende biro konyo jiwo arita kwe gwenge mag Rodi ma samoro ng'ikruok mag arita kwe osebedo ka jopiny ywago kaluwore kod rochruok mag arita kwe ma osebedo ka dhi nyime gwengego. Pod wago tach kaendi James, kendo wabiro neno ni to gin weche mage mabiro wuok e limbe ma jatend jagoro mongirore migawo mar arita kwe Raymond Omolo dhigo nyime mar konyo e weche mag jiwo arita kwe e gwenge ma Homa Bay kaachiel kod gwenge mamoko mantiere gwenge mag Nyanza kaendi James. Beach kowuok e kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Jong kochopo saa 1 gi saa 3 ibiro lipodno mar wuoth mar jagoro mongirore Omolo kaentiere kaunti ma Homa Bay. Ka odhi e kaunti ma Kilifi, ni gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro osemo wang' derepe mondo obed akicha e apeyni kendo kik kelo masiche kindeni mag sikuku. Kano wuoyo gi jofwambo e romo mane okelo kanyakla jodak ma kaunti no kaachiel gi jotelo mopogore opogore, Mung'aro nokwayo derepe mondo otang'e apeyni mondo oganda kik wite ngimagi. Seneta ma kaunti no Stewart Mazayo, spika mar kaunti no kaachiel gi jalup gavana Flora Chibule ne gin moko kuom jotelo mane oyuoro e romo no. Leo kubwa manake tunaendelea katika ile msimu wa Krismasi. Kwa hiyo letu sisi ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka sisi katika mwaka mzima huu, na tuna imani ya kwamba tutavuka, tutaingia mwaka mpya. Lakini sherehe hii ni sherehe ya Krismasi, na tuna imani ya kwamba mji huu vile ulivyo utazaa matunda ili watu walioko chini wapate faida yake. Kwanza nataka kuchukua fursa hii nionye madereva wa magari, wa bodaboda na kila mtu kwamba wawe waangalifu, kwa sababu msimu huu wa Krismasi mara nyingi kunakuwa na majanga, kwa sababu watu wengine wanataka kunywa gari na kuendesha gari wakiwa wamelewa, ama wanataka kuendesha pikipiki ukiwa umekunywa mnazi ama bia. Tafadhalini waendeshaji magari, kweni waangalifu. Tunataka tupate wananchi wote wa Kilifi na Kenya wakiwa salama tukiingia mwaka mpya. Nyako Ramogi Jong kanye machope giko mag weche manyien chenro ni mar Migago. Manaka kana sebedo ka wacho ni en ndalo mar sikuku. Tent moro miyudo nyako Ramogi Jong donje iye kanyo nikech jokata ni iye kanyo. Kata sani abada na wuogi producer mara Jaelieto nyisani kamoro duma mit wadhiwa wagagie. Bed koro dhiambo makare, nyinga en James Opondo.